Ne ok oromo gajwang' dakika en ariyo tok sa adek mar okinyi kamoro amora mintiere arwakni machiegni e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka pile mbaka oromo nitiere kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka pile mbaka oromo chako sa adek nyaka sa abich mar onyango. Odiochieng' ma kawuono abiro bedo katayi e chenro ni mar mbaka oromo. Mokwongo wachak ane gi chal mar fwambo weche duto ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod mano mar oimore. Kwachako wachak ane gi nyasi ma bende timore odiochieng' ma kawuono mano ka duol mar KEMSA. Kama kawuono ibiro bed ka isidho jokanyo mago board members mago mag KEMSA ma bende jatend piny Kenya wang'e ni nondike tich manyien mano chieng' wuok tich mano mar jumani. Ibiro bed ka isidho gi ayanga chakre saa ang'wen mar okinyi odiochieng' ma kawuono ka wendo modhial kanyo biro bedo Dr. Susan Nakumicha ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi. Koro nyasi ma kamano ibiro bed ka itimo mana e depot ma KEMSA mano mantiere buore Nairobi ka. Ka bende wang'e ni sani koro jakom manyien mano mar ma bende biro bedo ka tayo board mar directors mar KEMSA nineno kanyo ka William Ruto ma bende en jatend piny Kenya noketo kanyo Irungu Nyakera. Mano bang' ka koro nosethich oko e tich Daniel Rono ma bende natayo board mar KEMSA kaka jakom mare. Kata kamano nitiere jokanyo mamoko mago mag KEMSA ang'wen ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka isidho. Mano moriwo Esbon Oyieko Omolo. Bende wantiere kanyo gi Bernard Kipkirui Bet, wantiere gi Jane Masiga kanyakla kod Jane Nyagaturi Mbatia. Okang' ma kamaendi bende biro nyaka rom gajuang' ka bende ing'eyo ni nitiere mano jata chenro maduong' mar KEMSA ma bende nochung' e tich mano mong'ere kaka Terry Ramadhan kanyakla kod jokanyo mamoko mago mag board mar KEMSA. Mano kaluwore kod wach mibadhi mano mar siling bilion 3.7 mana luoro nyiepo mago mag nets mag suna. Koro odiochieng' ma kawuono ka bende jokanyo manyien ma bende biro bedo katayo board mag KEMSA ibiro bed ka isidho saa ang'wen mar okinyi wantiere gi jofwambo magwa kapo neno ni chenro ma kamano biro bedo katimore en chenro ma bende wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo.